Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Saudia, India, to kod Netherlands. Koro okane kama Iran donje, koro ba wanda ni to lwenje Iran gi Israel ni o affect weyo mane. To mane kaka nyocha giwache. Mokwongo cha bende kane lwenyo bede kind Ukraine gi Russia, bende nonyiswa kanyo ni dino ema no affect wach mano mar mafuta mano miyo ringo dhi malo. And koro mae ndi bende kakore chake wacho ni Saudi Arabia, India, Netherlands, mage pinje ma osebedo kaka koro miyo piny Kenya mafuta. Ya gi Oman. Yes. Mage pinyo bende koro osebedo ka miyo piny Kenya mafuta. To kicha kinyiswa ni Israel bende koro lwenj gi chako affect Kenya. Nyiso ja Kenya dong lwasi moro ma ok ong'eyo ni to karang'o matimore. But wang'e ne medruok ni endi wasebedo ka waneno ga komendo gi siling 3, samo siling 5, samo be iduoke piny gi siling 3, no medre mang'eny kaso chak nyiso ga jo Kenya ka kodok piny gi siling 3 mochako shoot dichiel. Diponi bede broad based government ema nyalo miyo ni ma obiro nikech mae bende e first nini mar mbade ma be osomo budget mare. Koro gimanyo yo moko ma bende ginyalo loso godo omenda. Ero kamano Henry. Well, okanyal wacho ni samoro bede broad based government emo kelo gigi, but sirikal nitie kaka timo gigi. Koro manyochopo ni koro nengo mar mafuta bedo adjusted ni. To gi pacha wuon aparo ni en sirikal ne neno ni gine kaka ginyalo adjust their income in terms of revenue. Mondo gi meet go the target mar the budget magin go for this year. Yes. Higa manyo chako dwe mar abiriyo. But adier makar kende gini nyo affect wa kaka johala mantie matatu. Yuto marwa dok piny. To bende ok wanyal adjust fares nikech king'iyo kaka uchumi mar Kenya chalo. Fare no kati do adjust ne ng'ani nikech by the end of the day samoro gecho wa moko end up ni okodhi tich nikech jowuoth tin. Jowuoth obed affected kabisa. Yudo ni sani wuoth odok piny kalure gi yuto. Wuoth ne bed ga mana kohala ng'eny. Koro ka kembni mang'eny oselor, yudo ka koro kata jok ma ne dhi e tije kuonde mane gitiye. For example, an geche na dhiga Eldoret. Yudo ka most of the companies mane tie kucha mano ndiko joluo amoko. Ma samoro biro over the weekend to dok on Monday ka kawuono sani odok piny nikech kembni go nolor. En Rivertex, en Raymond, gi moko mantie ga kuro. Koro oko tich mayot osehinyowa kaka jomatatu. Yuto odok piny. Samo yuto odok piny to loan to pod wachula macha. Onge gimodok piny. Koro ineno ka samoro kanyo jama chacha koro dok mane strungi. Eka mondo ine ni tinyalo meet gigi machal nade mondo ichul loan mar matatu mane kao. Oko tich mayot. Okay. Awinjo kiloso weche giri mago mag fare ma bende wacho ni ok unyal medo gi thuolo ni menyiso ni kama ne dhi gi siling 200 pod maintain siling 200. Exactly. Ma indi en ni mondo mi umed uket dwaro mano mar jawuoth omed ng'iyo gi kaka ne entiere chande koso enena ni koro uyie kasara no endi mondo bi koro bednu kata en ni mane kaka udwano ket. Wacho wach mokwongo ni always fare bedo determined by the supply. Yes. Supply gi demand. If the demand is high to supply ni piny, definitely fare bro dhi malo. But here's a case ma supply no nitie, demand cha be onge malich. Okay. Demand cha ok nitie malich ahinya nikech rate mar jowuoth bodok piny. Rate mar jowuoth odok piny kalure gi uchumi kaka chal. To be with emergency ma gik moko ka M-Pesa gi be tiyo miyo piny obedo digital ma gima ne ng'ato ringo dhi timo dala. Oro pesa. Oro ma pesa.
So manyiso ni koro weche go ni mago mag supply and demand emomiyo samoro un bende koro unene uket mana fair no endi odo mana kama ne entiere. And wang'ene na yudo ka samoro maendi bende kelo pek ahinya revenue collection. Yes. Especially seche ma koro un kaka joma ni matatu yuto udok piny. Nyiso ni revenue collection the county kata the country bende nyaka dog piny. Kang'eni un kaka joma ni sector ni mpaka mano bende usego gi piny owacho mana ne gin bende ok gihinyore to un bende ok uhinyoru e weche go ni mago mag fuel. Yes. Yeah, aparo ni gimiwacho no is true. Nikech wan gi counties moko ma kidhiye tichulo per entry. Koro ing'eni kaponi number of trips are limited. Yes. So that would mean ni entry go bro bet mapiny. Ok ibidhi trips ang'wen kaka samoro ni dhi kata trips ariyo. Bro chuni ni dhi trip achiel nikech the demand is low. And definitely that is going to affect the revenue mar county. Most of the counties Mariek no said to the extent ni matatu yoyote ng'ado sticker for the whole month. Koro kodoyo kidhi kod idhi tich pesa ni sechule for the whole month. Joma Kisumu gi wasetemo wuoyo go to pogi accept mondo gi adopt that. Koro mano bende still in the process. Kobro wuoyo kodgi kaponi mano bende nyalo konyogi. Kech being ni wan e business twaromo gi ji mowuok kuonde mopogore opogore. Nyaka waket interest mar our county first. Mondo wane ni to county marwa to benefit nade kuom geche mowuok oko gi. Kech kuonde mwadhiye ka gibe wachulo gi. Koro gibe ka gibiro ka gichula pesa mondo county wa bende oyud revenue malo. Effect mano mar kao ng'ado sticker mar the whole month. En hinyruok ne ng'a kata ne yuto ne ng'a? No one ni a win-win situation. Nikech county they win in a way. Ni kata mtu kana okethre ni a garage for 2 days. Pro yudo ni no sechulo the whole month. Kae to wan bende odhi keto waya wawuok e dondi moko matindo tindo. Miyudo ni ng'ato dhi dino ni okichudo kata isechudo. Ade yudo ni bende wabe no dhi konyo nikech yudo ni within our county wan gi sub counties mang'eny. Samoro for example gari mowuok adhi Muhoroni. Idwa chudo Kisumu ka, ichopo Ahero chudo, kichopo Awasi chudo, kichopo Muhoroni chudo. Ma wan wawegi nwaneno ni mano ne pek nwa kalore gi uchumi be kaka chal. Because you'll end up paying like almost 500 per day. Yes. Vis-a-vis kichulo sticker mar kata 1,400 for the whole month. For the whole month. So it is advantage in the county in the sense ni kata ben wan mtoka ni breakdown for one week. Tido ka kana en gi sticker. To obvious osechu. Bende biro miyo gi opportunity to control the data. Ni to the number of matatu madonjo within Kisumu County gina di in a given time. Yes, nikech sama koro gin kod gi system cha ibo yor ni each and every registered sacco biro tero the number of vehicles ma en go within the portal mare mo register. Take for example wan gi kembe makoro sani wachore ni kembe madongo kaka kata Bungoma Line owuonde ni gi fleet mar 500 vehicles. Kigo kata gi siling 3,000 en pesa di 150. Yes, koro mano bro konyo county. Kech okocho ni geche gi nyaka bikate. Moko samoro biro kade chiel. Those other days samoro in Nairobi, samoro dhi kata Mancho Bungoma, samoro in Busia, samoro dhi the other side of the county. Mano is an advantage to the county. So jakom e wach mano mar sticker ni en ni ka ng'ade let's say ni an e sako ma Kisumu. Ka ng'ade is it mana ni koro ni jo Kisumu County makoro be ng'ada pesa koso operations maga kura tema free kata dhi mana kata be ni geche ringo nyaka Nairobi to koro ngen pesa machaka ng'ado? Sticker king'ado mar Kisumu County en mar Kisumu County. Ma Nairobi en ma Nairobi. Means the moment mawuok out of Kisumu County tachaka ng'ado mar that county. That county. Ki operate county. Yes. Yes. For example, ka geche madhi Nairobi. Ibro ng'ado ma Kisumu to ima Nairobi. Get these other counties you get picking and dropping. Ikala.
in a highway mar Jokenya misechule fuel. Onge services me ode those counties in between. Yes. Kechi kale dega there. And you know kata for example geche wa madhi Nairobi from Kisumu. Yes. Being ni aero kuchung. Oko pick to ko drop. Oko nyal ngado maero. Our citizen. Kore no dia nyaka Nairobi kata Nakuru kocho. Kurumana destinations magi kaende magoro ngado ne. Kech kucha. Yes. Emene gi kibali mar picking and dropping. Okay. Ngato nyalo penjore to this sticker ene gine ene insurance kata relationship mane kin sticker gi this insurance kata how do they operate? A sticker is just revenue and just part of revenue mar the county. Yes. Yes, and it has nothing to do with insurance. Onge gi usiano yote gi insurance mar mtoka. En mana mi thuolo ni nyalo donjo kacha ichung en for parking. En mar parking mana kaka samoro in gi mtoki moro dhi chuny boma kacha. Yes. Yudo kama ipake. Ichulo siling 100 for the parking. Mane sticker. Koro manyiso ni en oyiene nyamburko te ma ok ni mana matingo jowuoth kende manyalo bedo kode. Ya, onego bed ni aparo ni kata ma private nitie ga provision moro mar seasonal stickers. Inyalo ngado sticker ma koro in you can park anywhere within the county. Inyalo park at any given time because isechulo for the whole season. Yes. Okay. Weche gende mag Mosenyo king'iyo kanyendi fuel price mabende samoro medore un kaka jogo mabende ni e sector misewacho ni o affect a lot nikech yudo ka koro jowuoth bedo drop and mind ngima uma pile koro nyal bedo kaka ne en chande and awinjo kiwacho die mane is what you are expecting ni samoro chal ka gima medruok ne nyalo bedo ang'o miwacho ni no we expect ni medruok ne nyalo bedo and all along ji ne gombo ga mondo reduction ma mondo bedi e fuel price. Aparo ni it is very clear. Yes. Ni budget manyo wan go ni opogore nekech nitie gik moko ma samoro ne demand to no chier. Like Madine Honorable Madino temo explain no kene Ramogi mo wacho ni nitie yore ma kori dhi lose. For example ni yoro ma Mamboleo Miwani kadhi Chemelil nyaka Muhoroni. Yes. Ne gichung. Nyaka los gi magi pesa. No kwano quite a good number of roads within our Nyanza region. Mabende no chunga. To gi kuonde moko mopogore within Kenya. Budget bende manyo gitimo. Yes. Opogore gi budgets moko ma osekala chien go nikech no medore gi trillion moko. Koro ng'eni sami igo budget e ot nyaka ing'ini to yuto ni to koro chal nade odika. Ini samoro ka nyidak Manyata idar kuri biro dak Milimani. Yes. Rent manye chulo Manyata opogore gi chulo Milimani. Koro mano bende ing'iyo ni to yuto ni kaponi maybe kamoro nyontie manyo ipango jomoko pange odi moro. Yes. Tikone gini sani kora dak Milimani ubro medo rent. Kamedo rent koro ubro medo pesa. Kech kuma nitie jakoro demand be ni malo. Koro aparo ni mano literally kaka na feel ni samoro budget no affect wa in such a way. Yes. Even though eto no wacho ni lweny mantie e kind Iran gi Israel o affect wa bende yo moro. Mano be samoro kaduoga ng'eyo nikech lwende jo Russia gi jogi ne pok orumo. To mafuta nyocha dok ga piny kata gi 5 shillings koro awanda Ukraine. Koro samoro be lwenje gi. Kaka gi affect wa ko understand as such. Okay. Jadura man makihero Ndindi Nyoro bende no question medruok mano mar bech mafuta and ni winjo kanyendi kaka kane no chayo kanyendi piny owacho mar Kenya Kwanza kuom hola mathoth ahinya ma piny Kenya ni godo. So maendi chal ka gima bende miyo piny Kenya ka omenda mathoth koro gimedo e fuel mondo mi koro Kenya chul. Weche bende mago mag Ndindi Nyoro e weche mag hola ma piny Kenya ni godo. Could it be one of the reasons momiyo kata manyalo miyo fuel price bende ne medre? Kech no claim ni hola go endi koro piny Kenya Kwanza dwaro yo mondo mi duogo do hola. Ok wanyal rule that one out. Yes.
Nikech adier makar kende en ni hola to wan go mang'eny. Be gimedore. Yes. Koro hola gi bende nitie kaka minister marwa mar finance nyocha dwa notemo mondo duok gi piny. Yes. Nikech gihinyo aina we. Koro magi bende nyalo miyo tim adjustments kuonde mopogore. Mondo at least oyude ma surplus moko. One kako duoko go hola ka be piny. Ivundo eto nyocha dagi wach no moko yie. Tie moko mabedo kinyel yie wang' ji. Samoro nyalo nyisi rito wawinjo ni medo dhako. Koro gini dhako ni podi dwani pande hapana. Kik ng'ato ng'e. Koro chieng' moro kanochopo to kowa ni nyakuba bote koro amedo ni wendo. Samoro miyo maduong' ok nyal yie mondo dwar nyike sechego. Jakob erokamano. Jakob king'iyo kanyendi weche mabedo osebedo ka timore mathoth ahinya. Mabedo ago mondo wadwa ng'iye tile mano mar ariyo tok wae yweyo. Wach mano mar kid police nikech seche ma medruok obedo kamagi endi to nitiere wegi nyamburko moko. Mabende gomboga mondo mikoro gibede gi med bech mafuta kaluwore kod gik ma samoro omed nikech iwacho kanyende ke chako ni maendi nyalo biro nikech un tim mwandu moko bende koro uomo ka ukelo en maendi medruok nyaka bede weche mag pesa. Wadhi ng'iyane to endaraka obila bende kawo mag-gi and maendi wanyalo konyo machal nade. Wadwani mondo wagama ne ywe kaendi mano madunde telende mano mokwongo aeto waduogo nyakoro moga jua kik idhi mabor ahinya luwa kanyendi kwalo kuom laye magwa mag tudruok mopogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram, TikTok bende nyalo dhi kanyendi idhi idiyo ayono endi mano makare. Wan koda ka jakom ma ochung' ne weche go endi mago mag nyamburko kata wegi nyamburko account endi mano ma Kisumu mano Charles Obuya. Waduogo tok thuolo machuok. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Chieng' odira kochopo, miche mag oganda Nyasaye wuok kendo dhi e ute mag alam mondo mi gigone Jehova Nyasaye erokamano kuom ng'wonone mogundho. Kuom mano, tudri kod Henry Okech, nyakwar madha, e chenro mar Jumapili mogwedhi mondo wapak Nyasaye kanyakla kokalo e wende mag dendo kod pako Nyasaye. Pokane ni Yesu kijwango ngimana, pokane ni Rabi kiweyo yama wasigoloya. Kikala makiduoka injilemba samalami. Injili kuwuok kuom Joyano. Wachonia ni ane chakruok kendo giko, ane alfa kendo omega. Jipo mar neno kod chenro mar nyithindo. Wach Nyasaye nigi teko kendo emomiyo kinde duto walemuru ma ok waweyo. Wanenogi kendo watiyo kodgi. Bende moko kuomgi wachamo. To be ing'eyo kaka ilosogi? Tudri kod Lorin Manyala e chenro mar kaka ilose tich abich ka tich abich saa 4 nyaka 4:30 onyango, kama obiro nyisowa okenge duto mag gik ma watiyogo kod ma wachamogo kaloe mana e Color TV. Bolo dugudugudugudu au dongo digidigidigidi tunapenyo nyinge nyasemo. Kabintiere minenowa sani Color TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongone Ohangla Takeover. Imuinjo gino ganayo gino lamnyide umuri. Ohangla Takeover kai en thuolo makao Johangla manyasani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. Worship mange pangana. Ancora Joma Protection on ancora MC Baba Achofoka Ma MC Dabricon Nisikita kabilo temore Ya kata kiero lungo nango Wodu Paulus Mutakatifu Watch wacha kiet Yani Ohangla bila komoso Yani Ohangla to the bedroom Yet mara Lele bulunga nyolenge banyo ya unyane Nengonge jomala netumu Pep Melly Haragari Tokon MC
sio jowi ansambo yo mana we malaika Color TV Oangla take over what ni Oangla take over Ansinia kainja neno kata jahera mar Color TV makoro biro keni machiegni okoto rende mielo ibete odi neno kaka dhano mielo Oangla chamo Oangla take over Ngamoketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gonam sa mwe otieno Saturday nyaka sa pitch wange alope ko nyithindo kendo ma serious machalo acha Color TV machiegni pacho ma odwa karanga makaiga milando karanga makaiga aworo E sama pod infuyu kendo kapok tho otuo, Sule Mokinyi yango ni ma piny orugodo ka mago duto matimore bende keti ng'eyo kaka odiochieng' mangima dhi chalo. Kochakore e weche manyien, nonro mag oboke, chal mar kor lwasi, twak kod mwaluoni kokalo kuom jofwambo magwa. Tudri koda Mercy Ogweno kod an Henry Okech e chenro mar Sule Mokinyi chakre sa 10 okinyi nyaka sa 4 mar onyango. Wuok tich nyaka tich 4 e Color TV mondo ichak odiochieng' e yo maber. To parni kochopo chieng' tich abich ka tich abich to waloko tanga kod twak manimba ma itayo kod jofwambo e twak mar jofwambo mang'ulo weche madito ma otimore e juma. Wachako odiochieng' kanyakla. Mana nekech in. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Bas wana kabani nyakolo makajwa machiegni ahinya wadhi nyime kanye ndiye tenendi mano mar ariyo kama bende pod wagombe kende gi jakom riwruog uwegi nyamburko e banendi mano ma Kisumu County Charles Obuya wang'iyo kanye ndi medruok mano mar nengo mafuta kaachiel kod sector nendi mano mar transport kata mar wuoth chandruok mabende koro to kwake e kinde ka kinde. Machiegni ne jakom tenendi mano mar ariyo nitie penjo moko bende ja Kenya openjo kaendi. Machiel en wach mano mar wacho ni okumedo bech fuel to kinde ka kinde ng'ema amino okumedo bech wuoth to kinde ka kinde ng'ema ber ni ka winyo nyano med mafuta to ibiro med ang'owa nengo wuoth. Chemistry mane ma utiyo godo momiyo utimo that balancing ni koro kata beni mafuta medore to okumedo bech wuoth. Aparo ni asewacho wachno. Yes. To bende still pod anyalo nuoye. Yeah. Nitie ndalo moko chien kanyo manyo mafuta samoro iduoko gi $2, $3, gi $5. To ok nywa duoko nengo wuoth bende. Yes. Koro omiyo sama magi timore wabalance. Wang'iyo ni to seche manyo oduoke piny cha. Yes. Benyo aduoke nengo piny. Nikech nitie gik moko ma bende seche moko mwatiyo go components mag matatu gi ng'eny. Tie insurance, tie the spares, tie the tires. Gigi duto seche moko yudo ni mafuta samo drop kata gi $2 to magi odong'anong'a kama gitieche. Koro yudo ka gik moko chung' ma kama gichung'. Gima nasewacho ni miyo ok wanyal medo nengo always wawacho ni bedo ga affected gi supply and demand. Yes. Sama demand ni malo supply ni piny. Obviously nengo bro dhi malo. Mano terminology mar biashara. Yes. Nikech yudo ni kata seche moko dire moko ma mogo lal gacha. Yudo ni ka mogo lal nengo mogo dhi malo. Nikech supply ni piny. Yes. To demand ni malo. Koro gima nya wacho ni sani ok ne wameto. One, nyocha iduoke ga piny to ok nwaduoke nengo piny. Two, biashara pod en ma kama entie cha. Ok waneno ka nitie pogruok moro mantie. Koro
miyo ni ok wanyal medo, imedo nengo to sami medo nengo no to kata jowuoth no be wuoth gi odok piny. Gini obe o affect gi gin wende. Samoro ohala manyoloko cha obe samoro nengo mar transporting spares ge from kata Nairobi kokelo Kisumu odhi malo mohande odok piny. Koro ok onyal dhi kata dhi manyo gika. But the community jowuoth not jowuoth joriembo moko mag nyamburko bende nyalo biro kawo advantage nikech jakom to wacho maber ni ogimedo nengo mar wuoth but nikech jakom to ok nie barabara mondo ng'e kaka nyamburko mage ringo kata mondo mi ong'e kaka nyamburko gige te ringo ibiro yudo ka nitiere conductor moro kata mana gi driver njore ke dibiro ginyiso jawuoth ni do ng'e maber ni mafuta to ne beche omedore so ichaki kawo extra levy moko ka indi kuom jawuoth ok ang'e ni magi indi kopo ni nyalo donje itu okang' mane mabende unya kawo kata unyalo kawo. Well, one kaka association pok wagolo duondwa mo wacho ni wamedo nengo. To mana kaka dhano en ng'amo tamo wang' Nyasaye ok inyal luwo bang' dhano mine kaka uti. Kata mana police ka iyudo ka jomoko imako no ogo ji gi magina kama ok onego bed ni otiyo gi live bullet. Koro mago to tama mantie kuonde ma wantie ka gichako ni gitimo mago to mani ketho mana nying sako nini wuon. Matatu gi duto are registered under sako. To sami dhi timo mano to iketho nying sako ma ng'ama bro idho gari no kinyonge. Ki sakos ng'eny madhi the same route. Koro it is upon officials mag sakos mondo gine kaka giwuoyo gi crews mage mondo gipim ne gini it is not official from the association no adjust fare kama. Even though mafuta to nyoyito. Koro yudo ni wan gi fair list mano wasega keto ma pokwa wawuoye up to now. Koro fair list ni ema still dhi mbele nyaka chieng' wabed piny ma yud direction from the head office and one association man gi head office in Nairobi. Pogi communicate maginyiswa no make some adjustments. Okay. Manyiso ni ngata ma samoro de nyalo bokore ni meto umeta kien manyiso mano driver conductor. Mano driver conductor. Umeto kien but again mane umia piny to so ponono ne mano utimo kata mano gitimo to ka wachi ni de chopo nitio kama bede samoro wiko ruma kawo. Magi to kuchoponwa. To what deal mana with the individual circles. Nikech de manyo nyathi sikul ok yot afadhali deal gi the principal of the school en mong'e nyithindo gi the parents. Let's say ne sako emane nyamburko mare achiel omedo pesa mano driver gi conductor omedo kata siling moro 200 ewi pesa mano nego bene kawo but ing'e kaka udhi for this sako do bende biro bedo mayot machalare bang' uyud nyamburko mano timo gini. It's easy. Nikech yudo ni each and every sako biro ni wan gi gimiluongo ni portal. The portal ni ema NTSA tiyogo gi sako mondo wane kaka wa regulate wang'ado licenses mag matatu. So chiwo discipline ok tich matek. Ka the portal cha ise dhi neno ni sako gach Henry misbehave igole portal. The moment migole kanyo to road license ibedo invalid. Kosebedo ni onge road license mani ng'eni kod en police koro survive and kata yudo accident your insurance ok konye. Very interesting. Aeto ng'ato be oloso kaendi arrogance mano mar conductors ido kaka gi handle ga jowuoth ok bed ga maber ahinya. Ido seche midwaro mondo idonje nyamburko tinyalo wuok kodi inyalo lombi mondo mi donje but after donje nyamburko samoro kata ka koro gik ma winjruok mutimo yes ang'e maber ni fare en siling 350 to anyise ni yawa an gi 300 ma wakuongo yiere kapok aidho nyamburko an gi 300 ang'e maber ni yes adieri fare en 350 ok atamora but an gi 300 to nyise ni donje koro kogik to kendo en koro lweny seche makoro gik michudo or seche makoro gik makoro ji lor iyudo ka nitie kaka gi harass ga jowuoth. Edri ohandwa ni iluongo ni informal sector. Koro samoro mondo wa regulate ga gik moko samoro chandowaga kabisa.
chien kanyo ne wan ga gi gibiluongo ni good conduct to nogole. Koro good conduct ni be ne temo konyowa kabisa. Nen mar pa driver, conductor koso ne mar sako? Both driver gi conductor. Okay. Good conduct ni ne konyowa ing'eyo tabia mar ng'ama indiko. Nikech samoro indiko mana pickpocket to king'eyo. Koro good conduct ni ne temo konyowa ing'e tabia mar ng'ama indiko. Yes. To gigi timore nikech kata ma most recently nuwinjo ka matatu moro Nairobi nobedo banned for some time. Kane conductor utiro abiria molwar piny moko. Koro jogi mago to tabia moko maseche moko yudo ni samoro ng'ato ni magi timbe ne mama yieglo monyuole go kien wuon. To gima watimo sani, sani most of matatu wadhi conductorless sana long distance. Like personally I operate shuttles ma operate waonge conductor. To walk from point A to point B. Ngama is solely responsible and driver. And we don't pick and drop on the way. Like for example, Magama di Eldoret, kose pong from Kisumu, or they direct. Katil or Makibosa, you'll pay the same fare to avoid gik machalo kamano. To kose lori, that seat no se chul. Onge ng'abete nyako chop kuma dhi destination. Go vitoni katolo Makibosa kato gimaduri ko kae me bi. Yes. Ubiro chulo that fine. Ando konyowa kabisa. Hiyo ndio samoro gari wuok kata ma stage ka gi ji ariyo. To the other rest of passengers they yude kurio. Gisechulo chulo. Ikawo gi to ji dhi ga dhi. Oh, let's say ni watch ni koro wadhi kata mana Ahero for example. To nikech nyamburko wuoka to ng'ani ndi wuoka te Nyamasare aka. Koro iso ni kochulo fare na chachuth to nang seat ne no. Ko gik Nyamasare te kawe to dhi. Fare to chulo maro. So amor at least ka untimba kama ugoyo and again kata kantire actions mabende uka kuom conductors gi drivers mabende samoro nyalo timo timbe gidi to nyalo bedo maber. Road blocks un wegi nyamburko ywak bedo sebedo mathoth ahinya ni road blocks gi endi bende nitie kaka hinyo bende gi konyo kech ka ema police bende chung'ie. Koro wadwaro iwegi kanyo bribery mabende miyo police. Inyalo wacha ngo kuom road blocks gi endi. Henry, road blocks to mago iketo in terms of security. One roadblock mobedo gazetted manyaka bede barabara nikech drug trafficking to gitimbe moko maricho moko mantie barabara. Samoro ng'ato bedo hijacked. Yes. Koro ka roadblock nitie nyalo konyo gik machalo kamano. Tadwa nyisi ni ok en official, ok en chik moro ni police nyaka mi pesa. Mano gima onge kuoma kaka jomatatu. Ma jomatimo mano samoro time hechi ore timo nikech ing'e ni in guilty. Ok meet gik monego benite. I want to tell you for free, I lead by example. Yeah. I always make sure ni usuru mag serikal gimoro amora monego beni ni matatu ni gacha. Driver be onge pesa mag wuotho. Opengo kose pengo pesa duto mopango gari nigi fuel. And then we have stations magari dhie tijas ne fuel tichulo gi check after kata 1 week. Koro pesa ma driver dwa miyo police yo golo kanyo onge. That's how we are organized. With the kangaroo maga magwuok from Kisumu to Eldoret. And from Kisumu to Nairobi. One pesa momiyo police onge nikech gari en compliant. En gigi mwana. Koro magwagi tiyudo gisiko malwedo lier mamalo. Tibole nikech this illegality. Samoro tinga excess. Koro jowa mabende jo men in blue gi betiyo loke ma biashara. Gipona. Koro magwa ma samoro ineno ni ok bigi gimoro boko chungi. En kosene ndolo kuma ng'e no dhi mambele. Gero go simo, keni simo ka iko ga ne jomagi. Police ni ng'ama yudo kako e simo, traffic no go simo molonga ng'ata. Ate mapani gi ng'eny go. Koro watch traffic ni. Traffic nyaka bede barabara.
kech gikonye gik mang'eny to onge kama ondik ni nyaka imi traffic pesa bed compliant ok obi kawo pesa kuom kethuon. Okay. Weche bende mag road accidents ma bende wasebedo kwaneno ka thoth ahinya. Ende wacho ni duolo nogo mochung' ne tayo weche geni mag wuodhe NTSA komakore kudu kaka wegi nyamburko. Ang'o gini ma bende usebedo ka utimo no mar neno ni masiche ma bende waneno kuom nyamburko kata kuom oganda geni odok piny e level moko. Kochopo kuom masiche mag barabara kendo bedo ga complicated nikech jok matiyo gi barabara ng'eny. To adwa wacho with a lot of authority ni derepe wa mag matatu gin joma ne gilony e barabara. Kech mondo ibed derep matatu chuno ni iseriembo mokalo higni 5 eka dimiyi license mar bedo driver mar matatu. Kech nitie classes. Koro classes gi jo NTSA ma endorse ni kaluwore gi experience misebetgo gigni misebedo e barabara tidok e page mondo yud classes madwarre. Chon en class A, sani tien D1, D2, D3. Koro an gi kora aneno ni jowa derepewa ma jo matatu seche duto gin jok mong'eyo gi barabara. Ong'eyo ni ka potol nitie nikech en kama okale pile. Ong'eyo ni ka nie bumps nyoketi nikech en kama okale pile. Ong'eyo ni ka nitie sharp bend nikech ong'iyo gi barabara. To yudo ni jowa ma jo private gi moko samoro en ng'ama pok nong'iyo barabara puonjore riembo to gimoro nyocha biro kani Kahaya okawo Kahaya Nairobi nikech once you have money tinyalo hire gari and you have the license ng'acha biro neno okay he has a valid license atamra miye gine na timiye gari kosemiye gari to ok ong'eyo ni osebudho samoro kata kapok obiro ka luoko. Samoro nyo nitie bump moro moket sacha 4. Samoro nitie moro mane okete bend moko mag muoroni. En kako biro chobro gi ng'wech to once they hit the bump you lose control of the vehicle. So you lose control no definitely inyalo donjo kuom gari moro machielo ma bende machielo lose control ma duto jok ma uting'o pote. Mago seche moko gik mayudo e barabara kae. Omiya gombo ni onego bed ni timo a lot of sensitization. Yes. E barabara ka. And polise wa mabende osnie barabara gi onego bed ni be samoro gichungo gi achunga tipimo ne ni kapo ni wendo to kama chalo kama mondo kik wabed gi accidents mang'eny. So kanyo wanyalo bende blame the NTSA to gi traffic police officers masiche gi mag apaya. Exactly. Okay. Going forward un kaka weg nyamburko awinjo moko ka bende isechako tumo kanyo ende lokruok mage ma bende igombo kaka jakom mondo med kete sector ni ndi mano mar nyamburko mondo mi omed makare makata kwaneno kaka changes bago mag fuel price nitiere to waneno ka bende e sector ni ndi ulainisha yo mano makare. Gima da agombo ni tiyo ga associations yot. Yes. Kapo ni the national government to gi the county government nyalo kawo thuolo mondo oti kodwa as the association mondo wa implement gik monego bed ni bedo implemented to create some order and sanity within the sector. Bro bedo tich mayot moloyo ni gidwa deal with the vehicle individual owners. Yes. To gi avoid the SACCOs mobedo registered, to gi avoid the transport companies mobedo registered, and more importantly the association makoro oriwo both the SACCOs and the transport companies mondo gibed gi tich mayot. Tij matatu ne tek but Michuki no simplify giro mar matatu mobedo mayot. Kaka Michuki no donjo doketo wa bedo organized. Ma each and every matatu minene barabara ka. Yes. En gi ode modonje. Nyako yudo ode modonje. Onge matatu moko belong to SACCO kendo moko belong to transport company. Yes. Mondo yud papers mag NTSA mondo comply. Omiyo mago kwa keto nwa nyalo tiyo go bro miwa tich mayot mondo warie sector mar matatu. Okay. Jakom wada mana tieko kinyi ni ndima masani kaluwore kod thuolo bende nitiere and
ng'ato penjo but iseduoko penjo ni what was the essence mano mar biro gi these circles kech waneno kata ka gintiere pur waneno masiche mag apaya and waneno kaka bende bribery ku polisi bende pod nitiere but at least iseduoko penjo ni aeto nitie ng'ama openjo ka ji ndi penjna jakom kanyo ni en kaka jakom nyaka gi e thuolo masani endi onyalo wuoyo onyalo wacho ang'o e dhugruok ma nyamburko dhugore godo e chuny boma ok ang'eyo no min chuny boma mane we are lucky Henry ni Kisumu waonge gi traffic jam or unlike other places maybe mean kuonde ma yienge nyamburko let me say so kuonde ma yienge nyamburko actually within Kenya Kisumu ema wane gi modern bus park manoger gi World Bank way back in 1998 to the year 2000. The bus park is spacious. And my just reorganization. And this reorganization means a lot. One get trenches moko mane drainages moko mane jokolos. Omukore. Makoro kata kaka mtoka nyalo access the bay ok nyalre. Yes. Koro mago bende ka the county government nyalo timo those repairs. Then mtokni mineno oko gite. Ok bibet oko. Ginyalo romo within the bus park. Wanyalo wabedo gi